Kendo nyakwar mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo mar jotije sirikal Justin Muturi medo bedo makemkem bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Muturi ne onge kod lony madwarore mar bedo aton jener. Kolose otieno manyore kinde nyasi mar Jo-Islam mar Iftar e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. Jatend piny no nyiso Jo-Islam ne chik mar chuogo omenda moyiedhi mar konyo oganda Jo-Islam idhi keto e tim kalore ni sani en kod aton jener ma wiye ler kipimo gi kinde mokalo. Kata kamano Muturi okalo mbui mare mar X okwedo weche ma kamago kolero ni onge chik matayo kaka onego bed ni chuogo omenda ma kamane pacho ka. Kabende olero ni omenda ma kamane tayo kod duol mar Waqf. Muturi osebedo kase Ruto kuom dino dhoge hewi ndicho kod nek mag rawere makwedo sirikal e mbui mag tudruok. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out.